mane weche ne no wuone dhoge ni chalni wadhi affect pesni mane wadhi tero hospital shaf mabe I think we may discuss wadhi affect feeding program JSS teachers mane wadhi ndiko gi seche moko chiedni kara kendo ok wadhi timango ok wadhi ndiko gi ang'o momiyo jatelo wuoyo recklessly like that to king'iyo the budgetary allocation tibo yudo ni nitiere kaka ne gi allocate pesa ne president's wife jaod jatelo jaod jalup jatelo jalup Mudavadi gi jalup gi jo ute gi duto mane gidwaro timango gidwaro miyo pesa ang'o ma mono gi golo pesni go mondo giwach ni which was coming to about 23 billion ni pesa ni kane gik mwagolo gi duto ne Kimani wacho ni they reduce or the increase deficit marwa gi I think 56 billion already kingi allocations mane gitero ne executive asto gi kuonde mamoko was about 23 billion already we are halfway to gigo knen gik mochuno ni nyaka timne ke they were all going to traveling allowance moko chuno ni jatelo wuothi kako wuotho ka gima Kenya wang moko nyal beti omiyo en kwayo mara ni seche ma jotendwa anie bunge gima nyocha waneno last week chemonego wane ka chakre kawuono bise gocho ne mbunge mari mi paro ne niya wane manu aketi kacha tim dwaro marwa kati se oro ne SMS bise Twitter ne mi paro ne ni anto kata na neni kochanda wuodo gola ka ine status nyoro tadiera makende ni podwa expect you to vote no. Winja ni David Matinde bende in bende kor kapori bende pa ni jod bura gi nyaka sani koro nyaka koro oket gi accountable yo machalo nade mondo